luore kod kaka ong'iyo lwasi kuonde moselimo jo-Kenya moko nowacho tiyo kod ranyisi nodhi Kondele jo-Kondele nong'ise ni tano tena bateno bobedo kotiyo kuom thuolo mar higni 10. Kata kamano jatend piny owuon waseneno ka kinde mang'eny pod omedo chiwo singo ma ochwalo ne jo-Kenya. Kwang'e thuolo ma jatend piny osebede telo kose akeni en chon ahinya wacho ni kapo ni ok odonjo e tam mar ariyo bende nitiere kata project moro manyalo wacho ni en legacy project ma osetimo ma jo-Kenya bro bedo ka wacho ni ero ma jatend piny Kenya William Ruto manotimo kose pod en chon ahinya wuoyo weche mag legacy. Apani nitie gik mosechako ma kapo ni olosi universal health coverage kolosi motimre maber, education funding model kolosi, teething problems modhi maber. Ariyo kata mana ariyo go kende to nitie gimoro kendo ma Ruto osetimo ma en gi campaign speaking points ma bende wiwa wilgo. Ruto ema mokwongo yiero the first female attorney general kendo en mokwongo yiero attorney general ma jaluo akani kozo hinga janozo emo yiero the first cabinet secretary mar finance ma jaluo, the first female Turkana minister. Magi oledha magi en campaign points ma chieng' modonjo kanyo kondekonu maber ebe manokwongo yiero jatend jolweny mokwongo ma jaluo. Koro nitie some historic moves momake ma bende wiwa ok nyalo wilgo, lakini nikech eto oseloso pesane oduogie kogno maboyogi oduogie chien matin. Koduogo mago taneno ka programs moko mosechakogi biro mana bet nyalo konye to mondo dogi to nyako mak motegno ng'at miluongo ni Raila Amolo Odinga kanye ma koro presidency ni aneno kobetie to hape to ber nikech jomosechung' sani dwa chung' kode to ato pok aneno ndhadhu mar ng'ama nyalo yombe. Wakili Nyamori en mapema sana kata en chon ahinya wacho weche mag legacy ma jatend piny William Ruto bobedo ka weyo kose